duol magayo mibadhi gi ging'eny to nitie jopiny wacho ni ok gisebedo ka gitiyo maber, omedgi aput doho ochung'. Koro ang'o ma nyaka timre sani? Adwa riwra gi doho ni gitimo maber. Ing'e ni medo gimoro to pok one manyo tiyo mokalo cha kotimo effective work, nyiso ni wamedo another gap mar kuo. But I want to come back to the level mar japiny mogik, and I want to give this analogy. Ing'e ni corruption en kuo, to kokwal giri ting'e ni nyaka igo uwi. So in this case president ogo uwi, to kose go uwi ing'e ni kata dala kuchocho kokwal dhowa chamelil kuchocho to mine mago uwi ni kwelo. So it takes the entire village, young men, koro giwuok gitimre nade gilaw gikgi. Koro en tij japiny ni uwi wasewinjo ni gigwa timre nade gigwa lal. Koro wan kaka jopiny, kaka neno jo Siaya timono, aneno kaka jo Kisumu gini timo, en tij japiny mantie the lowest ka mondo ombo wuog oko timre nade oritgi. So there should be a role mar japiny mantie piny ka ni embe bed empowered to a level monyalo embo fight gang'owa corruption. But how I wish ni independent officers ka omi the strongest power mondo gitimre nade gi fight corruption. But japiny magire lal kaka dala kokwal girwa to wane mwatimre nade waluwo gino. Koro corruption ni kaka wanyalo time wachake from the lowest level. Ang'eyo kinde ka kinde ni rech top gang'owa gi wiyi. Kidwa ng'eyo ka rech en fresh titimri nade, you test from the head. Koro the head no emosewache nang'owa corruption nitie. Koro wan jopiny wawuog oko mana kaka ineno jowa gi osewuok oko mondo wakwed ang'owa corruption. Even to the lowest level, kata piny ka nitie mibadhi mang'eny matimre nade matimre, to onge jowa mosewuok oko mar timruok nade mar kwedo kendo gorruok gi mibadhi. Wycliffe, ng'ama nyaka se sani iseyo jatend piny Kenya koso jogo ma mibadhi mieno kaka jood bura, nikech giwacho ni